Chwalo ndikruok mar opande ne jopiny e kor gwenge chenro mitayo gi tend migawo mar arita kokalo kuom jagoro mongirore Laktar Raymond Omolo ne ochopo e sub-location ma Nyawita Bondo ka jopiny nochopo kar romgi mar yudo kony. Pek mar yudo opande e kinde mokalo nikech omenda mane idwaro kaachiel gi bor mar kuonde mane indike opande gin moko kuom mibadhi mosemono jopiny yudo opande e yo makare. Makrin Adhiambo ma en jadak ma gweng'no lero ni nyaka ne ochak manyo opande pok oyudo, kendo mano omiyo otiyo gi omenda mathoth e yore mag thieth nikech ok onyal ndikore kata mana e okumba mar thieth mar SHA. Rowere matindo ma osetieko klas 12 bende ne ok owe chien ka jalup ruoth ma gweng'no Ayub Openji okwayo jopiny ni kik gidong' chien e chenro ma kamano. Ma PS Interior Dr. Raymond Omolo okelo chenro machal kama ma it's free of charge, ma onge pesa mora mora kata chudo mora mora mikao onge. Wakwayo jopiny ma pok ochopo ka gichop ka mondo gibed registered. Nyithindo manyocha timo klas 12 ma pok oyudo kipande, wakwayo gi mondo gichop ka mondo gikaw kipande. Josebedo maonge kura to koro sani to riwre gi jo skul bende manyo timo penj bende wan ga e gweng' kae. Koro miyo kutimo ka opar paro makama gi ng'ama opare, aduoko ne erokamano. Kipande na to nolal chon, tasebedo ka apply ka to bende ok oduogo ga. Koro asebedo gi shida nikech kata ka ji go kura an ok anyal ga goyo, kata ji samoro aluor kata kuom mipoge pesni adhi chamo pesa tawuondo ng'ano ka bi go kura. Pok andikora e SHA nikech kipande. Anyalo dhi mana ga e chemistry. Samoro bende adhi osiptal to nyaka koro ati gi pesa.